To kodhi weche mamoko en odiechieng' mar ariyo mar kawo pach oganda wi thich oko jalup jatend piny Rigathi Gachagua e kaunti ma Kisumu. Chenro no nok odhi nyime apise mag kuonde chung' od buche kaka ne dochiko. Kata kamano obok mag golo paro nokwor n'oganda e kuonde ma gitiye mondo omi gijasi. Watudore achiel kachiel gi ripota marwa e kaunti ma Kisumu, Millicent Adhiambo, manitiere alwora ma Kisumu. Millicent, jopiny wacho ang'o kaluwore gi chwang' ma bende wasewinjo ni gin godo kaluwore ni chenro ma kamano ok dhi nyime yo makare? Erokamano ahinya Milton, achiel kachiel kwawuok e bunge la wananchi masije mayudore e Manyata, ma bende kaendi wan part of Kisumu Central. Manyata nitiere part manie Kisumu East to nitie manie ward sub county ma Kisumu Central. An kaendi gi jokanyo mag bunge la wananchi ma kaendi, ma bende kaka nwa winjo odiechieng' manyoro ni doho maduong' ne ong'ado ni mondo mi ochor gi ndalo achiel weche ma kawo paro mag jopiny kotenore kod thich oko mar apis jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua mondo mi owuog oko. Odiechieng' ma kawuono Kisumu kane watimo kachero ne ok wayudo ka nitiere chenro ma kamano kadhi nyime e sub counties wa abiriyo ma Kisumu kaendi, kendo kane wadhi e PCDF ma Kisumu Central nwayudo ka dhorangach ma kanyo lor, onge kata dhano kata achiel ma bende ne ni alwora no, kata gino mane dhi nyime onge. Bende nwachak walimo kar tiegruok ma Tom Mboya Labour College kuma ne nyoro chenro no dhi nyime, kanyo bende onge chenro moro amora mane dhi nyime. Jogo mwanyalo romogo ma wawuoyo godo ne okawo gino ka gima ok ber, ka giwacho ni owinjo ne oyawnegi ayawa mondo gidhi nyime kod chwoko gi ka gigolo paro mopogore, ka gisiro kata ka gikwedo paro makamano. Abro teri achiel kachiel nyaka jokanyo ma bunge la wananchi ma kaendi ginyisa ni to gin ka ging'iyo wach ni endi en chenro ma bende nitiere kadhi nyime, osebedo kadhi nyime counties mopogore e sub counties goeko e Kenya mangima. Gin ginyalo wacho ang'o kotenore kod ni Kisumu County kaendi chenro ma kamano ok odhi nyime? Abro chako kodi kaka jakom mar bunge la wananchi ma kaendi mondo inyisa ni to chalo nade Kisumu County kaendi. Bende usiwinjo ni nitie kata kamoro kata sub county achiel ma chenro dhi nyime koso ochung' kaka en no endo? Chagi nyinyi kamera. Erokamano, an iluonga ni Christopher Nyango, chairman wa bunge la wananchi Kisumu County. Wan kaka bunge la wananchi Kisumu County wa support kabeta gol mar Rigathi Gachagua nikech okosebedo jatelo mar Kenya mangima, osebedo jatelo mar region. Emomiyo wan kaka bunge la wananchi wa support gol mare kabisa. Yomiyo wa support ma is the man mano dwa nego Raila Odinga gi tia gas gari. Emomiyo nyako dhi dala, nyako wuogi, osebedo leader mar region, okosebedo leader mar jo Kenya. Mar ariyo, kako tiyo osebedo mana kopako mana oganda ne all along, gimoro amora modwaro ses te odwaro mana jodala ne. To wan odwaro telo manyalo capture Kenya mangima e yore mag dongruok ka giriwre gi president matiyo. To mane ng'ama dwaro sani ok waikre mar jatelo ma divide lu oganda ma jo Kenya sani ne sama wantiere ni. Mane gimi wa support ni Rigathi Gachagua nyaka dhi dala e time ma wantiere oni, kendo wan kaka bunge la wananchi Kisumu County wa support ni Rigathi Gachagua must go home because of those three things. Kaka jakom, bedo ni Kisumu County ok dhi nyime kod chenro ma kamae, inyalo wacho ang'o? Gimomiyo ok dhi nyime, wan kaka bunge la wananchi nyok wabedo involved, to sani wadwa wuok oko mondo mi wakaw action kwa lando gol mar Rigathi Gachagua ni nyako dhi dala mondo mi Kenya kwe makende, nikech Kenya one for peace, we are not for violence. Erokamano ahinya. Machiegni inyalo wacho ang'o? Erokamano ahinya. An gi nyinga iluonga ni Salimo Nyango Tosa, an chief whip e bunge la wananchi Kenya. Anyalo wacho gi chir makende ni Rigathi Gachagua nyaka dhi dala. Rigathi Gachagua has failed to show the leadership man nationally. Usiko mana ni mrima wakiana ni mrima mano yiere. To kane gine one platform gi President Ruto, why always mrima? Wawacho gi chir makende kaka bunge la wananchi Kenya caucus ni Rigathi Gachagua is your time, go home. And your impeachment was support fully the dollar, and wadwaro you should show nationalist in you. Kama no onge kuomi the dollar gokinyi, and we want to set it as an example to all Kenyans. Ngata mok nyal timo duwach jo Kenya kaka dwarore nyaka dhi dala. Kenya oken puoth ng'ato.
Kenya en marwa waduto, and Kenya is bigger than Rigathi Gachagua. Wakoni ne dhi dala gokinyi, and nyakobed example ne ng'ata ng'ata mabiro biro. And this impeachment motion is not only for Rigathi Gachagua. Leader mora mora ma is preaching tribalism. Wakoni, it is your time to go home. It is your time to go. It is your time to go. Asanteni sana. Ani Longani Jackson Nadera, and member mar bunge la wananchi. Maybe on behalf of the student, one word warani public participation mitimo okelne jo university be student comrade be nyaka winj pochegi in different bunge. Koro wambe wan kaka student wadwaro ni obi owuo kodwa e issue mar impeachment mar Rigathi Gachagua. To an gi pacha ng'ani osebedo mana ka wacho weche mlema kila time mlema. Ng'ani wan wayiero kaka deputy president mar Kenya mzima. Koro the moment watieko public participation in various counties, wadwaro ni wambe wan kaka comrade wadwaro public participation on the impeachment mar Gachagua. Erokamano. Machiegni kapok igolo pachi mar siro kata kwedo ka jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua owinjo beni dhi pacho. Chenro ni endi nowach ni owinjo beni jood bura mamalo kata jokanyo mowuok ne neno ni ochopo e sub counties e county moro amora to Kisumu ka ok wanene. Adoni chak na gi mano kapok imiya pachi. Mokwongo gi nyinge ne luonga ni Sospita Obungo Wich, ane president mar Kenya bunge la wananchi caucus. Adwa kawo thuolo makende mondo ago erokamano ne Ramogi TV kuom miyowa platform mondo wawuo kaka jo bunge la wananchi. Nikech process mar impeachment mar Rigathi Gachagua, bunge la wananchi no bedo left out. And we are a very organized group. Mani no nego beni bende ne bedo involved in the process mar the impeachment kawa chiwo pachwa kaka jo bunge. Based on that, adwa go erokamano ne court for making a deliberate ruling. Mondo wachak wabed another day for public participation. But adwa wacho niya, the National Assembly kik gibed gi ng'wech kabisa in this impeachment process, because ka gibedo gi ng'wech kabisa to ang'eyo ni Rigathi Gachagua nikech en gi right of reply kendo obro en gi thuolo mare ma katiba omiye to defend himself. Obro dok e court kobro wacho ni the process mar public participation no time yo mang'wech kabisa kendo ne oko achieve what it's supposed to achieve. Omiyo wawacho kaka bunge la wananchi ni kawuono we are taking it as an initiative by us as members of the bunge la wananchi kendo papers monego beni bedo signed watimo public sensitization kendo wasenyiso jo bunge la wananchi masije ka gi the Senate to gi ma Kenya mangima maane matelo negi ne sani ndigi manyaka watim wanyaka wayud thuolo mar somo the allegations mano bedo leveled against Rigathi Gachagua mondo wang'ini to bende gi justify the process of impeachment. Bunge la wananchi power to waseyiere kanyo ne mokwongo kabisa Rigathi Gachagua the dala is not the Rigathi himself. Wadwaro ni there must be some order in the office of the deputy president. In this Republic of Kenya, waseneno gik mosetimore in the previous past moko osetimore maber. In 1963, the late Ramogi Odinga no resign out of that office because of the frustrations. In the 2017-2022 elections, William Samoei Ruto, who is the current president of Kenya today, neni kod issues with the president manose die oko milongo ni Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta. Today, Rigathi Gachagua nige problems with the current president William Samoei Ruto. Therefore, as a people of bunge la wananchi, our concern mokwongo wadwaro ni members of parliament ka gise impeach Rigathi Gachagua, wadwaro ni the first thing in place is to introduce or to work on the law mawacho ni deputy president must respect the president, and we want that office to work for the entire nation. That office is not for just a given region. An office matiyo ne oganda te kendo an office must respect the constitution. Wadwaro in that office the deputy president madhi biro manyien, there must be some roles ma wadwaro ni mondo chik or assign the deputy president a role, because today as we speak deputy president onge gi any role. En manager kon mana mar president. Maka president ni sene de kacha ekodi. But what one constitution stipulate very well. Ni deputy president ma itije motiyo. Manyiso no nyalo wuok to mane gi motimo. To mogik, seche mage loso the office of the deputy president. Let them also work on the office of the deputy governor. Deputy governors be onge gi tich mage time counties. Gin gi donje office to ge somo gazette to ge earn salaries. Wadwaro ni chik ni provide for the deputy governors an assignment mondo ge ed department. Kara kain mar agriculture to bed agriculture. Kain
mar el to bed mar el. But Rigathi Gachagua must respect the constitution, he must respect the people of Kenya. Nyocho wacho ni sirikal mar Kenya en mar shareholders. Kendo wadwani kendo institution mar the EACC. Ka osetiek wach mar the impeachment to the institution mar the EACC or speed up the rate of investigations mondo mikagi yudo ni Rigathi Gachagua notimo makosa to mondo gi freeze all the assets. Mwandu ne tema no kama mag jo Kenya okaw to duok ne jo Kenya. Bunge la wananchi power. Bunge la wananchi ria. Ramogi kawatieko. Ramogi kawatieko. Makna nyathi piyo piyo bibi. Mana ma piyo piyo. Inyalo wacho ang'o e bedo ni chenro ni kawuono odiochieng' mokariyo ok odhi nyime Kisumu kae to pachi chalo nade kotenore kod thich oko jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua. Chak gi nyingi. An iluonga ni Lile na Chieng' Ochieng'. An jakanyo mar bunge la wananchi manyata sijeka. Koro an gima wacho Gachagua odhi adhiya ne wach nosewacho ni orito en ochunge State House orito ni mondo Raila kik donji to Raila osedonjo. Koro en mondo wuok. Bunge la wananchi power. Inyalo wacho ang'o bedo ni Kisumu County kae ndi chenro odiochieng' makariyo kodhi nyime. Ne jotelo ma owuok e jo od bura mamalo mane owinjo beni neno ni chenro ni odhi nyime. Mineno komi thuolo gi bunge beno komi thuolo koro sani wada wuok mondo Gachagua mondo odhi dala. Mana kamano Milton achiel kachiel kwa wuok bunge la wananchi ma CJA Manyata ma yudore sub county ma Kisumu Central. Iwinjo ko oganda wacho ni gimomiyo chal ka gima chenro mar kawo pach jopiny mondo miyo kwedi kata osir thich oko Rigathi Gachagua ok odhi nyime odiochieng' mar Kisumu kaendi. Iwinjo ka giwacho ni nitiere kaka jo bunge la wananchi ne ogwetho oko joma mine bende ywak ni wachno ne ok giyudo e yo malong'o. Ka ok kamano pod wamedo timo kachero to kachero mwasetimo kata simbe mwasegoyo wayudo ni Kisumu County kaendi chenro no ong'ukore kendo onge kata kuma ne otimore chal kagima ne ochung' gi odiochieng' manyoro. Ka ok kamano pod wamedo luwo ni to ang'o madine mi wach ni endi kata chenro ni ochung' mana gi odiochieng' manyoro e county ni ma Kisumu. Ka ok kamano taduoko ni kionge penjo mondo idhi nyime kod wache manyien mamedo tucho e mesa Amerika weche mar Ramogi. Milton and Kwame. Erokamano ahinya Millicent Adhiambo, wawinji maber ahinya achiel kachiel kowuok e kaunti ma Kisumu.